Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yo mosinio yaure nyakor mgajwang kamoro moro mantie ku gwen market kod maendi en Mokinyi mar chieng' tarik adi Brenda? 24th Yes. of April. Apo. Dwe karumo. 2026. Wade maber. Dwe karumo. 2026, yes. Then Brenda, awinjo ka oganda wacho ni higa be dhi ng'wech. Almost wachope mid of the year. Yes. Odhi kodi nade nyamin? Higa ber. You don't complain. I'm not complaining. Igori jasero kamano. I'm fine. Lungan jasado ya wood seme. Kachilo koda kan Brenda Agenyo anyasuba nyanam. Wan gima moro wani nyasaye ya onwa piny. Wasechopo ka mondo mi wabed kodu achiel kachiel nyakona mgajwang. Yes. Iwacho ni nitie kuonde adek ma kokiyudre Brenda to gone nyasaye erokamano. Ni kuonde go adier? Yes. Number 1, Prison. prison. Koko twei. Koko yudori prison Nin jatut. kai no dinya wuok e dhie tijeni. Exactly. Mention nin gi freedom. Igo erokamano. Then number 2, fridge. fridge. Mochari. Mochari. Ni okani. Irito mana the day. The day. Gone nyasaye erokamano. Then the last one. Eginadek. Kokituo. Yeah, exactly. Hospital. Yeah. Nikoro intie kata mana Russia moro, kata district moro, nikoro ichuni mana ni bilera bol. Ani bile abila. Nyaki pepe muchuoni. Owada. Nyaki gone nyasaye erokamano. Yes. Brenda seka de hospital samoro maneno yao mantie hospitali mawacho ni karo katu. Mapoka chango. Inya dhi hospital kiwe ni tuo. Kara. Kidonjo tiromo gi joma tuo. Tie joma tuo. Mi wach ni kara ana ber. Yana ber. Momenya nyakor mgajwang kamoro moro mantie Okinyi market kod ma intie kod Arizona. Mami inyalo gone ruoth nyasaye. Erokamano. Juma ni ere osechopo. Oserumo. Wane tich abich. Gone nyasaye erokamano. Nwadonje tich abich market kod mane. Wadhi nonro mar Oboke nyakor mgajwang kamoro moro mantie. Yes. Kata kamano Oboke mosechopo nyimwa ka inen maro mar The Standard. Wach maduong' modhi nyime ni 8 billion dirty fuel bill. Then tipontie kanyo mar Bigosi Amud Jaffa, director mar kambi moro maluongo ni One Petroleum. One Petroleum ni emogo wapiny. Ene mi wacho One Petroleum ema nokelo Molil, fuel molil. Fuel molil, yes. Manengo ne rach. And then en wach fuel ema pod odhi nyime mar Oboke ne mar Standard. Itendo ero mokwongo nyakoro mgajwang. Brenda, if you could read what is there, what nango? Wacho ni Holo directive when MT Paloma docked in Mombasa. It delivered meli manokelo fuel molil masadi kelo no ganda jo Kenya wachni iluongo ni MT Paloma. It delivered more than fuel. It exposed a brazen scheme that left motorists exposed to inflated cost and questionable quality. Even after Energy CS Opiyo Wandayi ordered the consignment withdrawn, the fuel was not removed from the system. One Petroleum has since issued invoice worth billion of shillings to oil market for what? For the same cargo. It now raises a hard question at the heart of the affair. Was Wandayi managing public outrage with an order he knew could not be enforced, or were the forces behind the deal too powerful to be stopped? Totally both are right. The number one right thing there, ni Wandayi, the forces were too powerful. Yes. Wandayi ne meddle and was just hovering around with the information. And then ite mano marario gin weche mag somo Brenda kaka nene no ano tipo kanyo ma jagore ten migawo ma somo Matukanini schools hit by fresh funding gap ahead of second term reopening.
in manyako ni nyoro ni nyithindo mane secondary pacho ka sani gin milion adi? Ang'wen. Giwuok kuom milion 2 gi wiye mane gintie. Emomiyo okel gimiluongo, emomiyo wach ni koro biro ni schools hit by fresh funding gap ahead of second term reopening. Yes. Koro piny owacho pod chiwo mano omenda e rang'iny mane gichiwe. Kata obedo ni nyithindo sani to kwan gi osemedre e skul. Emomiyo gap no koro bedoe. Onego bed ni piny owacho dok e table medo kwan omenda according to medruok mar kwan nyithindo. Koro wacho ni 3.2 million yen ang'o? You see it? Number 3.2 million of learners in secondary schools. Each student will receive about 16,000 annually when below the required 22,000. Treasury estimates indicate that 78.50 billion is needed to fully fund secondary education annually, leaving a deficit of 26.61 billion. Exactly. Koromane kama weche mag somo saniti yenye kodo mugajwang. Yes. Schools are once again staring at a funding crisis as they prepare to reopen for the second term, which capitation disbursement falling short of the what? Required amount. Then Pinkanye Wingimana Kuru. Antakanyoni trio jail for 63 years. Fined 150 million for smuggling 572 kg of cannabis sativa. You know, cannabis sativa? Yes, mono njaga. Trio manyiso ni gin jadek. A hawker, a carrier, and a mamafua. Will pay a hawker. Jatimonda swekra. Yeah. A courier guy. Jal matero transport gik moko matingo nu parcels ka and mama four miyo moro mabede tije en mana ywecho kata luoko ne ji will pay 150 million as a fine and serve cumulatively 63 years behind bars for being nabbed with one of the highest quantities of bang 2 years ago. This is after High Court Judge James Wakiaga affirmed that fine and sentence handed to Stephen Sifuna Wekesa, Ruben Kioko Kimathi, and Elizabeth Wanjiku by the magistrate's court after finding there was evidence linking them to the 572.1 kilos of prohibited narcotics. Manual report manti ite mara Ariyo kanye kwa mwangajon. If you are this mama four. No, maybe Mama Fuana and Gimo regular Samoro it's the big business. Nyalo bedo. And then brief machok chuki Nairobi ang moti mare Brenda. Nairobi city lawyer tortured left for dead. The Law Society of Kenya LSK has issued 4 demands following the death of a lawyer, Tom Imbukwa, calling for accountability for anyone found responsible. In a statement dated April 23rd, the society urged the Directorate of Criminal Investigation and the National Police Service to carry out prompt, impartial, and thorough investigations. According to LSK, Imbukwa had reported receiving threats from a police officer 2 weeks ago. Until lawyer Manonege actually saw the photo. Was it dead? It was just tortured. He's dead. Pole. Then Kiambu cha court freezes VC appointment. Kenyatta University KU may not have a new vice chancellor soon after the High Court in Kiambu froze their recruitment exercise. Justice Njoki Mwangi in her orders directed that the university council should not recruit Professor Paul Wainaina. And then Penkanyo Busia, HIV prevention jab uptake surge. Residents in Busia County have begun receiving a new long-acting HIV prevention injection following the rollout of kalatvlive, marking a major step in expanding options for people at high risk of infection. Kaulipot makitikon manomo mesome ite do ero malaria. Ite mara dek Brenda. Experts warn of growing malaria drug resistance. Tenena mo? Tiendeni yedhe mag malaria koro kubitiyo. Ka malaria makito ke muonyo yath, to malaria podok wey. Boro sika kani dendi.
Kenya has 4 drugs that treat malaria in both children and adults. There is need for researchers to develop multiple therapy to treat disease. Which gikuma ngima ibro somo ite maradek. Then pinkanyo states to reform teachers shall cover after deal with union. Teachers are said to benefit from sweeping reforms to their medical cover after the government and union struck a deal. Gikon tikoro piny owacho sechopo winjruok kod duol makelo tij jopuonje pachoka ka duonde ariyo makelo tij jopuonje bed nat kod kupet ka bende sani koro winjruok osebedro ni piny owacho dhi ng'iyo yo maber minyalo logo dwaro ahinya to mag wechegi mag thieth mago mag SHA mabende osebedo ka chandogi. Ite mar 4 Our fuel flagged for rejection beat the system and entered pipeline. Kaka mauta molil mabende nodonje pacho kaendi sani to koro ne odonje nyaka chiro kendo sani koro inyo ngima oganda jo Kenya koni kod kocha mane biro somo ite mar 4. Ite mar 5 Kenya Uganda to build oil refinery in Tanzania. Kenya kod Uganda sani koro osaikre mondo mi oger kambi noero miluoke mo e piny Tanzania. Kenya Uganda to build oil refinery in Tanzania. Why now Tanzania not included in the first statement? I don't know. Gin lop gemitiyogo? Maybe. Mano report matiti mara bich nyakora mgwajwang. Then weche magdo piny kanyo. Court refuses to force police to give report on fake accident. The High Court in Nairobi has thrown out a case by a motorist who wanted the police to release information about an alleged fictitious accident. Protas Shibenga moved to court claiming that sometime during the COVID-19 lockdown, he was told that his vehicle had been involved in an accident in Nairobi, yet he had it in Kakamega. And then Belekanyo en lendo manchakre ite mara uchel. Ite mara birio Brenda. Ite mara boro. What's happening to Maraboro? IMF demands Ruto's action on graft audit before talks on delayed loans. The International Monetary Fund (IMF) has told the government it cannot move forward with negotiation for a new financial program until President William Ruto's administration respond to a long delayed corruption report. Weche mag mibadhi sani koro miyo tije mag migosi William Ruto kuom gi koro dhi nyime kod mokerot nyakora mgwajwang. Ka thuolo mari mondo mengi report maket koro penye kanyo Kakamega. Activists charged in 1.7 million KWS boss extortion plot. Activist Francis Awino Onyango has been charged before a Nairobi court with attempting to extort 1.7 million from Kenyan Wildlife Service Director General Erastus Kanga by threatening to file a removal petition over alleged constitutional violations. Jakirona tichoganda notimre nade kendo ya? Nodwaro menda moro kanyo maromo 1.7 million kuom apisa moro kanyo kata Director General mar KWS Erastus Kanga. Then Brenda bathe kanyo tie weche machuoke gwenge kuma Kakamega ang'o mosetimore? Youth urged to shun protest. Catholic Bishop of Kakamega Joseph Obanyi okwa ojende ni urged youth be koro gichung malo koda weche mag ng'anyo gichung mabor gitekre koda weche mag ng'anyo. And then in Lamu 500 households get title deeds. More than 500 households have received a boost after Lamu Governor Issa Timami commissioned a land regulation program for the Kandahar and Indian settlements. Yes. Then Garissa County IPOA push to arrest officer. Pressure is mounting on the Independent Policing Oversight Authority IPOA to apprehend and arraign suspect involved the shooting of a taxi driver early Tuesday morning. Garissa. And then Kitui Kalonzo warns MP over use of goons. Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has issued a public warning to Mwingi Central MP Gideon Muyingi, threatening disqualifying him from contesting on the party ticket. And then Lendon Titi Mara Ochiko Motim piny owacho to thuolo mari mondo mingi eka itimara par
Proposal to give students IDs faces hurdle. Law Society of Kenya and Immigration say bill could compromise data privacy and school calendar. And then Pinkanyo sponsor MP said the law would lessen burden for students seeking service after school. I did it after school. I don't know when you did it. Katanabe nakao pande kane school. Poka winjo gimagini wacho. Proposal to give students IDs. Ntiere dwaro mondo mi chenro tere skunde mondo mi nyithindo obi omiga ID ka gintie school. To nitie joma pingo wach no nitie kako bro donjire koda nonro ma iye mag nyithindo ka gin e school kendo bro chapo nyaka kalenda mapile mag somo. Si ID napewa mwenye amefika 18. Exactly. Kwa wakati somo to ine 18 you have the right. You are eligible. Yes. Lendo nitie mopogore motimo koda City ma Nairobi e ite mar 11 ka kuno mari mondo mi non. Ite mara 12. Ruto remains kegi on zoning as anxiety grows among ODM leaders. Orange Party lives frustrated as president urges its leaders to focus on hunting voters. And parties form yet another committee to coordinate their partnership. Weche mag party don't wuche mopogore bedo ODM obedi UDA riwruok no romano mar broad based ni ite mar 12. Ka piny kanyo weche mag tekwe. Senators demand Murkomen provides answers on goons violence. Senators have pushed for security assurance as the Linda Mwananchi wings of the ODM prepares to hold a rally in Kisumu this weekend. Vihiga Senator Godfrey Osotsi, a victim of recent attack in the city, led the Committee on National Security, Defense and Foreign Affairs in raising concern over the emerging pattern of what? Political violence in rallies. Edwaro kono nitie mondo mi jogo eko mabende nyayo tulo owe time maket kod mano ka bende sani koro kamiti mochung' ne weche mag takwe e Senate koro ne owuoye wach maket kod mano. Politics. Wamboka replaced as MPs give bribery probe more time. Luanda MP Dick Maungu was yesterday appointed as the interim chairperson of the Public Investment Committee on Governance and Education following the suspension of Jack Wamboka in the wake of the bribery allegation. And then Itebara Parko Dick Pajusomo Court Pajundiko Gin Magombero Chakrege Kanyo Itemara Parko Dangwen Guru Markatun which Makchan Manua Somo Nyoroka Brenda and then again a simple Kenya Guadula chance scandal. Kenya is really hoping to go far. And then the question for the day: should Kenyans hold demos over high fuel prices? No. Big no. Okay, mbele Kenya kan mgajuang en Oboke mabalang ano nyadendi kanyo ka angidi chiel ko so lele once tikal ma view once one view once kan en jakom which be koma gi entertainment bentie mbele kanyo dusruo kaka yanyi wadhi nyime kod dusre kanyo brenda wacho ni kago wanga inya igo wangi di chat sekala kali de nyakore mgajuang odi adi nyime nyaka yana ngani mana tudiko kanisa Okinyarwa kigo adwen? No, okoninge kalo kata, okoninge donjo kata sitting room. Yeah? Okay. Alma sadi mang'eny to. Nene sawa esele. Ata vidongo. Ite mar 20 mantie nyakoro Mgajuang aneno kanyo kaka stock exchange ringo kata weche be kuma gomenda. Yes. Kaka giringo e bombe pacho kaka nyakala koda bombe madongo. And then Lindo ite mar 20 koda chiel ko kulo mari mondo mini 20 koda riyo weche motimre mag pinje maoko. E pinje maoko. Tanzania puts election death toll at 518 as opposition cries cover up. The opposition wacho ni nitie moum mang'eny molo mowati. Walikufa wengi hivyo. Yeah, they did that. This thing is lethal. Hey. Mada Kenya do watu banani. This actually mine massacre. Mine massacre. Opinion Roma Denmark 18 injured in head-on train crash. Opinion Roma Denmark Japar koda boro gin magoma bende no inyire kine ma gari la moshi no tuomore
Rigiri. Is it possible? Yeah. And then pinji mag America US kocha Navy targets mine laying boards. Mine laying boards. And there is call for prosecution of Rwanda genocide suspect. Bujago Burano for the Ganyimi. From 1994. And then itema prayer for the dick. Agacha meli. Kwano ntie kanyo. Gangwen lendo. Magweli ni matindo kaptuluma ni mondo minon. Goe wangi. Nyaka itino romano mar prayer koda uchiel prayer koda birion. Ola kalka brenda nyaka iti mar prayer koda bo. Ekanti tipo mar nyadendi mabende magorolago. Immaculate na Bututu Wanjala. Neotiyo kata nen jakanyo Kibabi University. Weche go koma gutuke chakori tema prayer koda chiko. Gin weche go koma uwe weche go koma gutuke mopogore Star historic performance at Eldoret City Race on Sunday. Then by the kanyo junior battles at Leisure Resort. Itema prayer Origin weche go koma gutuke. Nondis stand in KCB's way to dream Kenya Cup final. Noko kebeno kaberege wadi kanyo malich miworo. And how KAS holiday camps are helping national juniors team. Yeah. Mondo bentie piny kanyo. Mashemeji Derby, anjo ni weekend we wantie kod Mashemeji Derby mar josiasa. And the real Mashemeji Derby is also here. Crunch moment for titles starved. AFC Leopards. Yeah. AFC Leopards forward Julius Masaba controls and dribbled the leg. Mashemeji Derby against Gor Mahia. Man City go top of Premier League. Burnley relegated. Ka report kama ningi. KCB fall to African giant AI early in final in Portland. Back bronze. And then Itemogik Marobok and Denya Koromogajong. It's time for global stars to light up Nyayo Stadium track. In which we go mag tuke mabendo lake itino ero mambele kanyo nyakola mogajong kata itino ero mugik. Oboke nero mano man nation coach opong ultulo mar miyo wachel kachel magoduto mabende ni yeye nyakola mogajong. Ka yie na to wa modh pi machok ka waduogo to wabedo koda ng'iyo mago mabende piny orugo Brenda kapok ng'wadugo koda weche goeko mago kata twak achiel kachiel koda jalar kom senate Kisumu County mano migosi Vincent Kabisai. Okay. Mabende lare kod otiko nero mar Don Busisa nero mano mar UDA. In kod wach? Aonge wach. Nglungan jesa sa doyo poda wood seme. Kachil koda kan Brenda Genyo anyasuba nyana. Omadho chai moro kama tin waduogo. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi. Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar Oboke,
chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi?
chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up! Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Color TV.
En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opuodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 54 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre sa 5:30 nyaka sa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School
chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, bang' school, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opuodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 07 28 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Masini kendo nyako mo jiwanga mara maintie kaponi ko kitudi kodwa wa iluongo ni Kala TV kendo tu wacho ni machigni pacho ma e odwa moko kumo gana men nitie kod chenro tingo kanyo jelango tieno. Brenda wacho ni oyudo wachel kachel ka intie gwenge kumago mag Wichlum Beach. Yes. And then Levis woda wasi border. Bino wacho ni intie chenro wacho ni Justice kod Brenda mor kodu aulu chenro kantia wasi border. Kenda yudu weyo makare. Then wantie koda Omosh margi father. Bendo wacho kanyo ni pamoja. Wantie kodwa kanyakla iro kama na inya Omosh margi father mbendo so wacho ni intie kodwa e chenro. Kendo yudo wa achiel kachiel. Bendo kiny makawuono en ang'o ma samoro oganda thuth oganda luwo kata mugoyo wang' Mokinyi makawuono pani en tieng' tich abich. Kendo wagino ni piny oru maber e gwenge koni kod kocha. Yes. Kendo nitie achiel ariyo adek ma bende sani koro oganda luwo. Duchieng'no manyoro Justice, wawacho kanyo ni weche go eko mag siasa nitiere kaka no oling' ahinya e pacho kaeri. Ta duogi kanyo ni siasa en mana between ODM and UDA. Okay. Jogo ne nie twak nyoro. To twak nyodhi maber. Kata kamano wachore ni pod UDA kata William Ruto oramo ni wach zoning no to no. And man is achiel kuom gigo maber. One of the big reasons momiyo ne giromo. Nyiso ni maybe samoro pok gichopo e okang' kata kamano ne gibedo piny kendo giwinjore ni koro gidhi yiero kata committee pa gidhi yiero committee mabro bedo mabro tayo twak between UDA and ODA, committee mabro neno ni broad based obedo makare. So warito neno kama gidhi chope. Ne koro mogo ko ng'eni pachi na kutende kod wach maket kod mana twak maber dhi nyime ni eri ODM nego dhi mana nyime kod bende redo matek mokalo kendo rietoche ni gin bende gidwaro nus kuom nus mag gikeni mag sirikal koso nitie kaka onego bed ni gimbeko tol. Ibro paro ni yiero mag UDA bende nyobagi. Brenda odiochieng' manyoro mago mag iluongo ni grassroots elections. Kaunti ma Kisumu bende nyotemgie. Sikundi yawe ma Kisumu boys nyanene oganda mag UDA kana chano kendo tayo yiero maket kod mago. Manyiso ang'o Brenda? Kakoro sani gwegegwe kuma ODM nong'e ndalo moko no Kenya neno kata ogudu mayelo. Bende neno gimano timore Nyatike. No. Hey. What happened? Nelich Nyatike.
jo UDA nuwuok oko karomgi. Yes. Kendo gidonje kor gwenge. Kamuting'o mine nyaka jodongo. Yes. Oriedo. I think that picture ng'ama not biro gi chenro mar ni girwak lewni kigo pichano. Naneno kipogi mana lewni kanyo. To kosepogi titimo nade? Iriedo wela ini tigo i picha. I think that gave them a mileage. Yes. UDA ne gwengewa. Yeah, it's very true. Osedonjo. Koro ODM samoro ok nyal go korgi ahinya ni gin ema gin dominant. Aparo ni yiero to ne gitimo maber, ok nywan winjo ng'ama nye ode kata koko mora mora. Kata koko mora mora manyo wuok e kinde yiero. Maket kod mano ne onge not unless nitie mane ok ochopo itio fwambo. Inyalo kawo thuolo mar mondo mi wach no to mane mani neno mane ok omori kata mane ok odhi kodi maber nyakoro mogo John. Piny oru nade kamoro moro mentiero ne konwa ni piny oru nade ka nitie kaunti ne Romo Mabei, kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Siaya, Kericho, Kisii, kamoro moro midowa kata kaunti ma Nairobi. Achiel kachiel e weche wa mag tudruok ma nyasani nyiso ni piny oru nade nyakoro mogo John. Weche mag rita kwe dhi kodu nade kamoro moro ma ontie. Ang'e ni sani piny sani koro wachopo e kinde mag siasa gi eki. Ng'wech jawuok koni kod kocha Brenda. Yes. Inyalo konwa ni to piny dhi kodu nade nyakoro mogo John. Exactly. Preparations are very on a high note. Odong' mana ndalo achiel. To jolinda mwananchi bende dhi nyime kod rally margi. Yes. E Vihiga County. Ema gichakogo. Kiny gin Vihiga County. Kiny gin Vihiga. Sunday gin Kisumu County. Sunday gin Kisumu. People don't talk a lot about this Vihiga. Kisumu ema wadechgo. It's Vihiga and Mashemeji Derby. Exactly. Koro ne gichako kocha eka gibiro koni. But as you said, awinjo ka ji mbeko kuom Kisumu. Yes. Kisumu is the hub of goons. Hub. Kata CS mwenyewe nitawache. Yes. Ni gintieo. Kisumu ni tedo gie. Jatelmiga mara rita kwe o confirm. Ni Kisumu. Emi tedo e goons. Ya wuoyi makor gidongo. Mong'e gwe kek kendo ng'e ting're gi rungni. But ok gin joge ng'ato. Gin kibiri miyogi. To gin kodi. Gin stand alone. Yes. Ok ichung' kod ng'ato nyakoro mogo John. Ok nwapako kido kod timni eri. Yes. Wakwedo e okang' mager. Wakwedo okang' mager, okang' mamalo kabisa. Yes. Jotelo kik ti marach kod ojende e kinde giki makoro siasa donji. Be kaka in rawera kik inyenyri ahinya ni nyati kodi. Mondo mikel tulo, iroch bura kata romo. To samoro gima nyalo biro konyi go be tim nade? Onge. Bende onge. Koro sani luoro nitie ni romo mabiro bedo Kisumu. Nitie gima iluongo ni uncertainty. Yes. Dhano kung'eyo ni to dhi chalo nade. To gin girito neno. To kendo duto kaka wawacho nyakoro mogo John ni koko badhi to kik idhiye. Kik yudri. Koko badhi to kik idhiye. Ko badhi kidhi tim nade? Kidhiye nyakoro mogo John. To kidhi kendo duto wabed jogo eko manyayo weche mag kwe. Neni warito kwe nyakoro mogo John. Kik injaw wadu, kik itimri marach kod wadu. Yes. Wabed jombola. Just as daher mar paro ne jonyuol ni piny owacho oyie timo dwach jopuonj. Nyiso ni chenro mag somo nyalo chakore maber next week. Mag ng'anyo makoro ne jopuonj buogo mar dhi ng'anyo kochopo next week yawo skunde. Nyiso ni koro ok dhi bedo. Koro jonyuol kik dog chien school no bok nya yawo gi ka nyithindo gi pesa moro. Yes, nyithindo ikre mondo dhi school from tomorrow Monday. Giikra gidhi e skunde ginyal yudo rieko kanyakla kod tiegruok. Yes. Kik wabed joma lazy ni koro wakelo nyithindo pacho ni strike is looming. Strike is looming to en sama nyathino ema dhi nyime kod dong' chien nyakoro mogo John. And then wamor kod twak madhi nyime kind piny owacho kanyakla koda duol makendo ratij jopuonj mano pet kod nat. Yes. Romo mabiro neno ni koro to oyieng wach kamoro. Ne giloso nyoro, ne gitwak. Koro winjruok osebedo. Odong' mana keto e tim mar neno ni chenro dhi makare mag somo e pacho ka. Brenda, odhiambo manyoro bende moko kuom jotelo ma bende wuok Nyanza nyotemo pimo ipi. Kane gitemo e Kisumu ka. E Kisumu town nyoro ne liete weche mag siasa. Yes. Kochakore chaka gi jal ma bende dwaro komar MCA ma Market Milimani wo. Market Milimani. Nyinge poduta mamako. Iluongo ni Jajok. Jajok. The first name? Can't give.
He's a new guy in the race. Okay. Awinje kenda nene for the first time. Paraka record kama. Yeah. Ukwawilo lwedo. So na gidhi Huduma Center nyoro. What was the main mission? I was there. You see, you were in the troop. Yeah, I was in not part of the team, but I was in Huduma Center. They found you at Huduma Center. Yeah, they found, or I found them at Huduma Center. And what I saw is that alikuwa na this young generation. How young are they? 18, young 20, 21, nyithindo matino. Ojende matech. Yes. And no terige kachamar kaukura. Ukagi kaukura for the first time. So what that guy was doing, mana tuko kadi thing. Yes. Mondo mi joko di okaukura. So negi pongo Huduma Center, negi kaukura nyoro. That was a good move actually. Was he motivating them in a way or the other? Yeah, I think he was motivating them. Na kidu kakidok pacho. Good. Apano jende. Then this guy, I'm told, later in the day was detained. I didn't know that. At the airport. For what reason? Ojende na geno donjo go. Didn't mean any poe matiche chiki. Odonjo go airport. Okay. Nyoro kanyo adhi rwako MPs manye anyisi ni pimo pek mar pi. Kamotingo Samuel Atandi. Mabende en Jakoma Budget and Appropriation Committee. Yes. Migosi Samuel Atandi. Jaduna makisumu Central migosi Joshua Ron. Nyo aneno ka wangonyo makero mono. Apani magwe MPs manya wacho ni entie kanyo. To gi MPs madwaro. Di joma dwaro. Mamodo ka be MP. Joma dwaro. Yeah. Olap dogindo. Then nyawan nentie MCS bura wajene kanyo. Yani ne MCA manot seme nyani kanyo. MCS ni kanyo bura. Mabende nyeo teno jatelo. To jofambo nyorite kuom thuolo mok tin ne saa achiel gi dakika 30. To kochopo ni to kotho mburore. Kotho keto gimoro amora. Kotho budho. Migosi Uda beni kanyo by the way. Yes. Uda dugi eduga. OTT. Uda wunyayala. Aya. Uda dugi eduga menye ni kanyo. Kendo nye bange ka koth nosedok piny. Nye geluoro magiwuoyo kod jog piny. Roundabout no ero mano mar airport. Yes. Ka ne message mane gioro ni onge gimoga orengo nyalo konyo oganda jo Kenya gi sani. What do you think? That statement, as simple as it is. That's not true. Orengo can still do a lot to Kenyans. Not that I'm supporting Orengo or whatever, but you cannot underestimate Orengo just like that. Kiwacha dear. Yes. He can still do a lot to Kenyans. Yeah. Koro Orengo be winjire omima na thuolo. Onego gitim gigi kaka faction e romano ODM Linda Mwananchi. Yeah. Correct. And pura duki mane wach mabende no wuoye wach ni edhi mano mar guns. Ng'ama biro golo ng'ate ode no dhi e rally no. Onge. Koro kidhi e rally mi hinyri to kik iyuag nang'o. Ang'e. Iyuak manne in iwuon e kono mga jona. Mano moko mana ni security obedi. Ema mondo obedi. Kaito arita kwe obedi. Mama koro jopinye makelo. But security begins with myself. With myself, yourself. How? And ma amwani bura ni. Is it worth going? Exactly. If it's not worth going, don't go. You don't go. Can support them? Just go there for peace. To chant support. Your songs, speak your words. Yes. Walk home. But they are planning the Luanda on Saturday. King. Okay. Yes. What is happening on Luanda Saturday, King? Well, that's where the Vega one is. In new pages ni marjo Vega ni talk winjere. Oh, so you are planning to go to Vega tomorrow? Yes, so that we provide coverage to them as we are providing to Akina Oburu and the team. Yes. Any other thing? Manja pinyo go benunge watch more ni nyime kanya kor mojwan adiera maduk bende koro dhi nyime kod nyanyore. Ma bende pinyo rugo Brenda masamoro jo piny podo kung'eyo. Adiera makende asebedo, let me say asebedo. Anya tena asebedo maybe can defend CS energy mano migosi Opiyo Wandayi. But Opiyo Wandayi lying to Kenyans. Migosi Opiyo Wandayi lying to Kenyans ni mono negisegolo chik mondo mi odogi. Because they know it. Tomoko dok mo is already in the market. Yes. That is very wrong. Kanyo to koro that is very wrong justice because gima inyonge ma oganda gima inyo jo piny pare in gi nyamburko ni kacha ka stimi fuel ma fake at the same time bech ngima bendo medo fuel bendo medore everything bech ing'io fuel marach mar lil
at a higher price. When you think it should be helping you, exactly, it's not helping you at all. So this is wrong. Maybe it should have just maybe no kongeyo kane gini chakore, but koro no ngeyo, koro no ningo team the right thing. Yeah, you just do the right thing, which is having the oil back. Exactly. Shipping it back immediately. Neno ni irito ngima jo Kenya e okenge duto. They lied to Kenyans, and that is not good at all. Nyakoro mugi wakawo yweyo gi kanyo, then wageno bedo koda wendo. Mabende wageno twagwe weche mopogore opogore ka po ni thuolo chopo mochopo. Achiel kachiel wang' no twak kode weche go kumotene koda yiero mar duond bucha mar UDA. Mabende notimo chieng' manyoro e thoth gwenge pacho ka endi mangima. Yes. Wan jasado ya wood seme. Kachiel koda kan Brenda Genyo anyasuba nyanam. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV,
machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre